jatend piny osewacho ni gin kacha mondo giti tij jatend piny giti tij executive ng'at mane ma jatend piny osetero executive ma jood bura wacho ni mae to ok nyal tich. Kata mna jok mane waneno ni ok nyal tich, jood bura nokalo gi duto te. Omiyo kata gitel na dhok gi nyimbi e od bura kucha, jogi bokal. Mae momiyo wach mar ji mopogore opogore mosebet kago koko ni jood bura gi onego endelea mondo jood bura oti tijgi, mondo ging'i jok ma jatend piny gi sirikal yiero gi, mondo gine ka gin jok moko manyalo tich omigi tich. Kok ginyalo tich to golgi, nikech jogi kosendik gologi e migepe mopogore opogore magin tiego tek saidi. To sani kwa ng'eyo kaka jood bura osebet katiyo, onge kata ng'at achiel magisekwero jatend piny ni mok nyalre. To kendo wamed kanyo, jood bura gi ang'o ma gidhiga dwaro State House? Ne wasegero nigi parliament